Rio je ng'eni kama mama obete. Aparo ni chunye thagre kabisa. Mokwongo ing'eni mama ne Janat Siaya, treasurer for 22 years. To mentor ne, chief campaigner ne ing'eni ne ng'a? Collins Oyo. Omiyo kama entiere, ang'eni chunye thagre kabisa. Nikech sama weche jopuonj nitiere gi tiwinjo koparo ndalo mane gin gi manosenindo Ade Adongo. Kendo kata brother Ng'ang'a be ne gitiyo godo. Koro wacho ni iyudo ka sani gik ma jopuonj wuoyo ni, ipenjo ni to be ne en gik manonego be ni bet, nikech inyalo paro chon. Jopuonj kane nigi shida, to sirikal ni chung' motegno. Kendo ne winjo weche jopuonj nikech kama wabete ni te kaka an nyathi japuonj, senior nyathi japuonj. Koro iyudo ka ng'enywa gin jok ma ne owuok e lwet jopuonje. To en gima lit kabisa ka sa asaya ma jopuonj dwaro gimoro to pile ni ng'anyoni en ga ema wach mamiyo sirikal winjo jopuonj. To jok mineno iyuak negi te to wuok e lwet ang'owa japuonj. Koro ipenjri ni to profession mar japuonj ni nodwoke ga chien, nikech kata chon ing'eni ka nidhi e gweng' ka japuonj ne pok owacho gimoro ni en kama, to mano ok ne en adier. Japuonj ema nolokre puonjo ji e gweng', japuonj be mane tego nyithindo kata nyithindo mane ok nyal dhi skul, jopuonj ema ne chung'ne. Koro ka koro sani wachopo kama koro neno kawuono ka ne en e ndara, nawe nadhi neno nyithindo madhi skul. To aneno ka ndara ni nono, manyiso ni nyayudo ni kata jonyuol kama nitiere be noluoro keto nyithindo e ndara. Ni to koro waketo nyithindo e ndara, ni nyithindo dhi somo, koso gidhi e skul to gidhi yudo ka timo ang'owa ka jopuonj onge. Nikech ing'eni kata Jonat kata gine jagoro maduong' mar NAT, Collins Oyo, kanyoro nowacho ni ne giwinjore e bura ni mondo gigol wach mar ng'anyo. Ne gigolo wach ni Sadi. Ne en molewo kabisa, makata ka ne en janyuol mapango ni tero nyathi skul, ne tek. Mar ariyo, kane yudo ka jokupet be nowacho ni wambe wachung' matek wadhi mbele gi ng'anyo. Koro kanye iweyo janyuol kanye, kanye iweyo jopuonje kanye. Ting'eni mana kaka senior nowacho, ing'eni ka nitiere weche mang'eny momako jopuonj. We kata 51,232 teachers ma jagoro maduong' mar NAT Collins Oyo wacho ni nobedo promoted. Kae wan gi 46,000 mar JS. Makata sani kiwuoyo gi former PS Juan, to bro nyisi kaka sirikal ne gisepango, kaka ne JS teachers ne dhi donjo mondo dhi mbele gi wach mar junior secondary schools. Ni neno ka sirikal kano odonjo to gimokwongo mane giwacho ni gini ok dhi bede junior secondary, duoge primary. Mani ing'eni nodhi mobago plan mane nitiere mar CBC mokwongo mane nitiere cha. Aparo ni kata sani kangire George Magoha nyalo chiewo, taparo ni onyalo thagre kabisa. Nikech gik mane oketo kaka ne gisewacho mabe ni gini koro kaka ne gipange odhi donjo maber. Aparo ni kama wantie, nikech kata sani wacho ni jopuonje mag JSS onge. Kidhi ka syllabus kocha chabe sirikal pok ogolo pesa michulo suppliers, manyiso ni kata curriculum go be pok obedo supplied e skunde. Kendo king'iyo winjo kiwacho ni wach mar teachers, ing'eni in kitiyo to pesa ni ng'ado. Monego be ni dhi e NHIF, onego be ni dhi e NSSF, onego be ni dhi e pension ni, tiyudo ka pesa gi ok bed remitted. Koro in idwa penjri ni titiyo nang'o, nikech kanye ma japuonj dok ga to timo ang'o lwar. Nyocha nche wik mokadho ne kumatiye Nation kuchocho ne wan gi story ma japuonj no dhi mokawo loan. Kose kawo loan to doncho ng'e ni TSC dak nikech noketo standing order ma pesa dhi ting'ado. Koro dhi oyudo ka pesa no chung nok ng'ad chon. Koro pesa ne mano save cha, savings ne ema jogo dhi olute lwet gi ogole bank. Makano chopo to oyudo ka en gi nil e account mare. Koro nyisa ni mato mana japuonj achiel. Koro nyisa ni ka jopuonj te dhi through this. Emo mineno kata mental health ma owacho ni oduoga ahinya nikech gini inyo jopuonje to inyo polise. Nikech iyudo ka kata savings nino ionge giminyalo timo ang'o, inyalo lwaro lweti. Mar adek ne sirikal owacho ni gigolo 21.8 billion mar capitation. To ne girito nyaka samidhi yaw skul koka giwacho ni gigolo capitation, nikech pile gigolo ga statement ni. To kidhi e skul
mondo idhi ine ni capitation no nitiere timang'owa onge. Nyocha kanche Profesa Njuguna Ndung'u we office, achiel kuom gik manowacho ni nitiere skunde mok exist. To capitation ninche dhine. To be sirikal osetimo audit mondo wang'e ni to magi skunde mage to en pesa adi manche dhi kuro, nikech pesa kwa nyalo ng'e ni en pesa adi manche lal. To kata jopuonj mineno ong'anyogi, pesa ni nyalo migi ma solve wach manitiere sani. Koro aparo ni kama wantiere, aluongora ni we are in a country of labor crisis. Nikech iyudo ka sani nitiere migawa 6 ma sani ng'anyo. Makori penjiri to kama gite ng'anyo to kara wachimo nade kaka sirikal. Koro aparo ni kama jopuonj nitiere to en wach matek ahinya, lakini nonego bed ni jogi wuoyo ang'owa e dhok achiel, Kuppet gi Knut. Nikech ka pod giwuoyo mopogore to onge gimoko, nikech kata japuonj koro kia ni adhi skul koso kik adhi skul. Nyathi koro penjo ni to ka adhi skul japuonj nitiere koso onge. Koro kama wantiere taparo ni nyaka sirikal koro nyon mondo nena ng'owa wach ni dhi los nade. Katiyo to ni neno kata manyien National Treasury CS be nosego matin. Siasa mokwongo nosenyone. Kano wacho mabe ni pesa onge to ni neno ka jakom mar budget kano dhi Kakamega to wacho ni pesa nitie kendo budget nwatimo ang'o ne waketo. Koro kama wantiere wakia ng'ato ka ng'ato wuoyo from different mouths. A striking nation ing'ene kodhehia Jumatatu nyose chungo margi waso bende nyocho sebuogo ni margi bende biro ka lakteche bende koro gini orure a striking nation. One kama